Ruto ous Kenya omiwa wadhi wamany piny ma wanyalo dak waol. Mago ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 kaachiel kod Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono. Adwa ni wadhi kendo nyaka e kaunti ma Kisumu. Wawinj ane ni to jopiny e kaunti ma Kisumu to wacho nang'o kotudore kod medruok e kwan osuru mijuogo jopiny. Millicent Adhiambo, ichiew nade ka intiere e kaunti ma Kisumu kono? Inyalo mana bagonwa twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu. Inyiswa ni gin to pachgi en mane kotudore kod kwan osuru mamalo ma sani juogo jopiny. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, sani e kaunti ma Kisumu kaendi mabende kaka ineno an goganda kaendi kotenore gi thor wachwa mabende wuoyo ewi kaka osuru obembo jopiny kaluwore kod kaka imed med osuru pacho kaendi oganda yudo ka ngima tek matamre gi nono. Ang' natiere achiel kachiel irgi mondo mi gilernwa giwegi ni to gin to pachgi chalo nade kaka imedo med kwan mar osuru dhi malo, ngimagi chalo nade to ere kaka gikonyore e ngimagi ma pile ka pile. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera ichakna gi nying Musa nyalo wacho nade e wi weche osuru ma bende medo dhi malo pacho kaendi okinyi ka godhiambo ma bende piny medo ru godo kaka sa medo dhi pacho ka. Kara nyinga iluonga ni Jared Owiti Ogone. An an ja ohala ma Kisumo ma dho KCC. To wan gi sida kod kaluwore kod ochumi. Nikech ka fuel ni malo, gimoro amora nitie, gimoro amora tek. Obed nyaka japiko mwaidho kwabiro wanwang'o ka koro piny bedo matek. Nikech koro nyaka omed bei. Wakwa Mr. Ruto ni konyalo yie to one jopiny, jopiny ma piny ka ywak. Ong'iye kod osuru mondo joduok piny mondo wang'e kaka wanyalo konyore mondo gimoro amora odhi mbele. To ka mafuta osedhi malo to gimoro amora ok nyal dhi mbele. Ma kata chiemo michamo e ot inwang'o ka bedo sida nikech mafuta ne e gimoro amora. To wakwayi Mr. President, yie mondo inewa kaka wan jopiny. To ka koro otamore ni ok inyal neno jopiny mondo ikony jopiny, to wan jopiny wan wabiro wuok e wan maonge ng'ama biro siayowa mondo koro wamany hakiwa kaka wan jopiny nikech nwayieri ni dhi konyowa ma e telo to kaka ne nwayieri koro tendi ok wane ka konyowa nikech niwacho ni ngima dhi bedo piny to koro ngima tek molo gimoro amora. Wan boto wafwenyo ni koro ok wane wan wadhi e ndara kaachiel chakre mana sani aywak kaka an ngima tek na ui. An an nait mabulo oduma e dho chiro mbero. An nait mabulo oduma e dho chiro mbero. Ngima oidho kendo ngima tek. Achiew sa 10:30 chon naidho ga apiko sani apiko siling 200. Mondo mi aidh apiko nyaka gol mana siling 200. Kidhi kibuyo oduma be beche ni malo. Nikech fuel ma sani omedi ma koro ne nowach ni mama mboga nilando jatelo ne lando ni mama mboga dhi winjo maber. Sani mama mboga ema pidho president kuma president obede. Nikech pesa na nieri ayude matin kando konya gi nyithinda. Pesa na nieri ok okonya an. Ok awinj maber. Chuno ni nyaka wuoth ma awuok e oda sa 10:30 koro awuotho gi tienda nyaka Kibuye. Ok amor gi telo mar President Ruto. Kok onyal loso wach fuel ni to piny dhi bedo moridore nwa kabisa. Weche mag osuru iwacho. Osuru sani eri mogo mogo ok anyal chiemo diriyo. Sani achamo mana kuon gotieno kende nikech ngima oridore. Kichiemo e stage kaeni to chuno ni koro nyithindo ok nyal chiemo e ot. Koro wawinjo matek. Jatelo mondo otime gimoro. Erokamano. Erokamano, an iluonga ni George Abok, aja ohala ma Kisumo ka. Wach mar osuru ok osebedo mayot ahinya ne jopiny. To gima dawachi ni ka fuel osedhi malo, to osuru moro amora nyaka dhi malo. Mano emosebedo ka hinyowa nikech ka fuel ni malo, gimoro amora obed gima ichamo, obed gi kaka wa jo ohala mwatimo biashara, kwaomo gik moko iyudo ka ibiro medni fare, to sama imedonwa fare no, wan ema wahinyore. Nyiso ni kata gik mwausogo wabiro medo bechgi bedo malo. Koro osuru hinyowa kabisa. To koro gima mi wich kuot kabisa ni CS mar trade nyalo wacho ni mondo wadhi wakuny kisima mar fuel to fuel to jopiny ema hinyore. Fuel ne ngima dhano nikech fuel ema biro miyo ng'ato ng'ato wuotho kamoro amora, emomiyo watimo ohala. Chiemo mikelo kamoro amora gibiro mana nikech fuel to fuel kosedhi malo gimoro amora bedo malo. To ka koro wawuoro sana sirikal matiyo sani ka nowacho ni gibiro inua biashara mag jopiny, vijende biro yudo tich. Sani vijende olewo ok nyal yudo tich nikech ma ang'o matimre? Ochumi ma wantie gi sirikal marach marach, sirikal ma wantiere ok ber nikech odhi gi jopiny marach. Japiny wa kila mahali, wahinyore kama wantie ma kata gima inyalo chamo okinyi ok inyal chamo, sa abiriyo ok ichiem nikech iparo ni joot ang' ne cham ang'o. Skul iriembo nyithindo left and right nikech ochumi mar Kenya rach. Sirikande ni ok dhi kodwa maber ahinya. Ne giwacho ni gibiro konyo jopiny, nyaka sama wantiere ni jogo ok kony jopiny. Jopiny ema medo hinyore. Gin giwinjo maber githanonwa athiana. Ka ng'ama ng'ongo moyier gi jopiny moyier moyier inyalo wacho ni wadhi wakuny kisima mar fuel. To adier japiny to hinyore. Ni mae jatelo. Kuma giterowa gi telo ok wane. Waneno mana ni gima wanyalo wacho kaka jopiny ni wamakuru lwedo achiel to wabedo gimoro achiel to wawuoguru oko mondo wakweruru telo marach mondo wawuog e Kenya ka. Telo marach ma telo machon to waneno koduogo to obiro hinyowa ka ok wawuok mwago piny mokwa mwago piny motegno. Telo marach ni biro e Kenya wa ka to dhi hinyowa. Ka ok kamano ero uru kamano. Erokamano ahinya kuom paro mane. Nyinga Evans Ochieng' Okoth, an ja ohala ma Kisumu ka. Kada wuoyo wach osuru momedni, osuru ni hinyo ng'ama japiny sana. To government kanyalo winjo ywak mar japiny to gilowonwa bei mar mafuta gi gik moko. Wach mar medo osuru okinyi gotieno ni ok gikonywa. Ji hinyore. Sani onge kaka samoro inyalo timo, iyudo ka samoro budget ni ok donji. Ka koro minister mar moyier ma monego bed ni ng'iyo maslaha mar jopiny ema bukre ni wacho wach moko manono ni mondo ji ng'ato ng'ato okuny bure ka gineno ka medo mafuta ni rach. Koro wakwayo government kaka inyalo winjo kaka nowacho maber kaka wan youth nowacho maber ni vijende biro yudo tich wabiro tiyonwa maber wabiro yudo maber e sirikal ok wane ber mar gino en mana hinyruok wan bende ok wadwar gik moko mag koko koro kohero timo maber to duoknwa bech gik moko piny ngima odoge mayot mondo wayude kaka wanyalo timo ohandliwa kaka wan youth nikech otek. An kada loso, an iluonga ni Florence Ochieng', atimo hawking e bus park ka. Kada wuoyo to adawuoyo wach osuru. Osuru turowa matek kabisa nikech kineno osuru gimoro amora e piny ka obiro gi fuel. Koro fuel ni kata gimoro amora mabiro to fuel nengo ne tek, traveling, nyithindo riembi nikech wach fuel. Koro wakwayo telo masani maritowa sani en mondo oketwa gi kwe nikech wan kaka jonyuol pod wan joma youth kendo wan parents wawinjo mapek kabisa e piny ka. Koro sani kendo wakwayo kendo juogo mantie Kisumu County. Waneno ka sani iyudo ka mama ng'ama mama uso to uso rabolo. To iyudo ka kanjo dhi maye rabolo ka uso. Ok ka be imayo kendo bende gik moko gi boksi. To samoro ng'ato nokawo gigi e gowi mondo ousi ka nyithindo dok ochiem. Nyithindo ang' nonij kech nikech county odhi omagi gigi. Koro wakwayo kata county mar Kisumu bende mondo oketwa gi kwe wach juogo. Mano e wach manyalo lose wach ma kawuono. Erokamano, erokamano. Ka watieko. Erokamano, ago erokamano kuom nyinga iluonga ni Atanas Otieno. An ja Kisumu ka atiyo matatu. Osuru ni hinyowa matek, osuru ni hinyo jopiny matek. Kata jotendwa kwawe kata ker mamalo, kata jotendwa ng'iyane uru kaka unyalo losonwa osuru. Osuru ni hinyo ji mang'eny. Osuru negowa kata e gari ka, jawuoth ka idho gari, jawuoth ywak. Nikech pesa onge. Emomiyo jawuoth ywak e gari ka. Oneno ka nengo ni malo, gimoro amora ni malo. Koro wakwayo sirikal mamalo ni osuru ni nowacho ni jo-Hustler odhi neno kaka otimo. To jo-Hustler oloko nigi togi. En okawo ma pesa odhi go mana oko. Ok okony jopiny. Pesa gi okawo odhi go mabawo go oko. Okawo jotende odhi bawo oko gi pesa. Pesa gi okel mondo okony jopiny. Owe bag owe dhi oko gi pes jopiny. Koro an ago mahero kamano nikech gini otek. Otek gi jopiny kendo otek gi nyithi sikul, otek gi ng'ato ang'ata. Emomiyo wakwayo ni osuru ni onego duok piny. Ong'iew nyaka parliament. Jo parliament te ok nyal konyo jopiny nikech ong'iew gi gi pesa. Wakwayo jo parliament ni tiuru gima nomiyo jopiny oterou kanyo. Weuru keto ni ng'iewu gi pesa ni mondo eka uwinj jopiny. Ker hinyo jopiny, umbu hinyo jopiny. Koro pesa mimiyou ni duoguru piny mondo ukony jopiny. Duoguru chien ukony jopiny. Gima tin koro erokamano. An sawa. Awuoyo kaka Asla. Rais mar piny notiyo gi nyingwa kaka Asla, nobiro konyo Asla. Sani Asla ema koro nego. Mafuta man malo koro dhi hinyo japiny. Sani wan e ground. Sama ground kama wantiere ni, kata pesa madiyudi onge. Wadwa konyre nang'o? Wabunge mane wayiero kwatere e od bura ni mondo mi okonywa e od bura be koro lokore. Ruto nyiewo timo gik ma koro hinyowa. Wadhi dhi kanye? Waa e Kenya waama. Rais koro sani en obayo oko to jopiny Chandore. Then minister mar trade mochung'nwa trade nyalo wacho weche manono ni wakuny fuel e kisima. Wan ga sera marach gi sirikandni ma ka koro inyalo kel sani wawite oko. Erokamano. Kawuoyo wach gi matek ma e Kenya ka, to akwayo mana sirikal noyie mondo one kaka nyalo konyowa, nikech wawinjo matek moloyo wan kaka jowuoth. Sani wamedo mana gi tiendwa, nikech fare mar mtoka osedhi malo kabisa. Koro wakwayo ni sirikal ong'ie wach moloyo to osuru miketo kuom mafuta mondo ng'e modok piny. Ji thagore, ji thagore ma kiwuotho to ji dawa dawa. Koro akwayo sirikal mantie e telo kaachiel kod wabunge wa mochung'nwa ni kuyie to winjo ywak jopiny mondo obi okony jopiny. Ji winjo matek. Ero uru kamano. Golo buru. Gi mbele. An iluonga ni Gilbert Opiyo Oranga. Sani nyaka nyocha sirikal ni chak tich, sani en higa achiel gi weche moko. Piny tek kabisa. Makata nyoro nyo waneno ka gechewa monego bed ni modho mo e Kenya koni olokore, gino dok mana e boda modho mana mo gine. Kenya, Tanzania kata Uganda. Koro ere kaka nini johala ma Kenya ka nyalo dhi mbele ka koro fuel imodho mana koni to koni? Sani koro piny tek ma kaka ji timo onge. Mogo ni malo, sukari ni malo, joma monja watero malo kocha cha be sani olokore dok mana koma tich tek e kocha. Koro ma wan wakwani wanyalo timo nang'o? Ng'anyo be sani wan ok wanyal ng'anyo, kech kwa ng'anyo to wacho ni jo Nyanza ema ng'anyo. To sani fuel kata idhi mana Eldoret, kata idhi Nairobi, kata idhi Mombasa, pump en achiel, en 211 kamoro amora. Piny tek kabisa. Weche osuru? Yes. Weche mag osuru mawacho. Osuru be ni malo. Kisumu ka ichoke makata oka mawuotho mauso sweet idwaro kuom siling 30 30 ni bajo choka choka te kigo kwane en pesa mang'eny. Nyaka ichiri gi te kibuye pesa ng'eny to gimoro amora to pod nengo medo madhi malo. Koro wajopiny waywak kabisa, waonge adier gi gine gi sirikand Ruto ni. Erokamano. Ka watieko, in inyalo wacho ang'o e weche mag osuru ma bende medo dhi malo pacho? E wach osuru kadwa wuoye kaka an ja Kenya, Mr. President dhi kodwa gi weche mag osuru marach. To nikech osuru kamokete mo o increase malo, ok wanyal timone nade, ok wanyal bedo kod kwe. Koro wakwayo president ni koyie ong'inwa kaka onyalo regesanwa piny mondo mi jo ohala oyud kaka nyalo yudo gima gidokgo e udi to ginya puonjo godo nyithindo. Koro akwayo ni wang'ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ling ka tiendi, nikech mafuta 10 to 11 te, obed Eldoret, obed Kisumu, obed kamoro amora. Ka in gi option minyalo konyogo jaluo, ibi konygo joluo koni. Erokamano. Machiegni atieko gi jenda jenda weche many osuru, osuru imedo med malo, inyalo wacho ang'o kaka japiny? An kuom nyinga iluongo ni Tracy Aluoch, atiyo e saloon ka. Ngima oidho, otamowa kata ma nyathina ni e dhoot. Osuru ni malo, school fees ni malo, kaka watim bende onge. Wakwa jatelo ni koyie to konywa kata school fees oduok piny, maisha piny, mondo ong'e kaka konyowa godo. Mano e gima akwa president. An iluonga ni Evelyn, abeja saloon. Sani ngima tek ma kata customer sani onge. Sani wabiro to nono. Ere kaka uwaro gik moko e saloon? Awinjo ni saloon kanyo be nitie kaka osuru nomede fees gi gik mopogore mutiyo godo mag duso ji. Sani ngima tek ma kata gik miwaro sani be kata customer imedne bei to ok onyal yie. Ok onyal yie nikech nong'iyo kaka chon. Koro ngima tek tamowa nikech sani nyaka customers ringo te. Koro tich onge. Wakwa president mondo oduoknwa bei chien mondo wayud kaka wanyalo chiemo, wanyalo pidho nyithindo mondo wadagi. Atieko kodi. Weche osuru inyalo wacho ang'o mamedo idho malo? Sani ngima tek kabisa, nikech mokwongo wang'iewo skari. An ajaus chai, mauso chai e town ka. Chon nang'iewo skari at 150, skari oidho up to 220. Pesa onge, ngima oidho, wachandore. Hello, an iluonga ni Augustine Felix Otieno, an ja ohala e boma ma Kisumo ka. Wach osuru ni orachnwa kabisa, kendo akwayo ni president kaber to live up to his campaign promises manowacho ni obro duokonwa ngima piny, wabro neno changes. Koro aparo ni apara agenda ne, aparo ni apara agenda ne, aparo ni president agenda ne, aparo ni president agenda ne mar campaign nowacho ni cost of living odhi duoko piny gi few days. Sani one year down the line, we are not seeing any change. Koro a remind mana president ni oduoknwa, o live up to promises ge. Erokamano. Mana kamano, Joyce, kaka iwinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak, johala kaachiel gi jowuoth ma bende wuok e kaunti ma Kisumu kaendi, ka bende gimedo mana tielo ni osuru ma osebedo kadhi malo mamedore piny maru osemiyo ngima tek kodgi kendo gikia kaka gitim. Ka ok kamano, kionge penjo moro amora, taduoko ni mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go e lak seche gi Joyce an kuom. Erokamano ahinya, Millicent Adhiambo, ka intiere e kaunti ma Kisumu kono. Wawinjo kaka jopiny e kaunti ma Kisumu bende ochwalo duondgi kotudore kod wach mar choko osuru e pacho kae, ka nyaka sani gin bende giywak ni kwan osuru mijuogo en malo ahinya kendo miyo gikale midhiero mopogore opogore, ahinya ahinya to jo ohala ma bende iloso godo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Millicent, erokamano ahinya. Anga weyi mar mondo mi ilunwa weche mamoko mang wane weche manyien mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang', kapok waduogo e twak mar okinyi ma kawuono, pod antiere kod Eric Odera kaachiel